gi tuo mar sukari no to nyalo inyo nyirode ni nyalo inyo adundo koro en important ni ong'i gigo kapok ibedo gi ich koro koso ka in gi ich ting'iyo gigo to wa hakikisha ni gigo timo tich maber mondo ibed gi nyathi. Ma kapo nono ni samoro oyud kata ifwenyo nitiere kod tuo mar skari kapok imako ich to nitiere kaka ibro wuoth kodi gi daktari mondo mi ijni kik obed kod rochruok kata hinyruok nikech tuo mar sukari ni. Nyaking'ika chiemo mondo chiemo maber nikech kata shida mar sukari no nyalo duogo ka isebedo matin. Tuo mar sukari wacho ni ringo ga gi tuo mar pressure. Mulna ma kod mini mantiere kod ich. Kod chandruok monyalo kelo. Nitie shida mar pressure ma in go kapok iyudo ich kato nitie shida mar pressure miyudo ka in gi ich. Ka in gi shida mar pressure kapok iyudo ich to nyalo miyo ni ibed gi shida mar pressure kiyudo ich. Shida mar pressure kiyudo ich bedo problem maduong' nikech yedhe mitiyo godo nyaka loki. Koro ka in gi shida mar pressure to iyudo ni in gi ich nyaka idhi ir laktar koso kidwaro yudo ich tidhi e laktar mondo lokni yedhe go. Koro bedo safe kata kitiyo kodgi ka in gi ich. Kendo ok chand nyathi kendo ok chand kaka nyathi bedo. Kato en important mondo wang'iga pressure nino. Nyalo ketho ni nyirode, nyalo ketho ni obongo nikech nyalo bleed, nyalo ketho ni adundo. Koro en important ni ipim ga pressure no, ikaw yedhe ni kendo idhi e clinic regularly. To seche manga mami nitiere kod pressure to omako ich. Chandruok mane manyalo bedo kuom nyathi nikech kuom mama nyiswa ni nyarogno nyalo kethore, gik mang'eny nyalo kethore e dend ng'ama miyo, to kuom nyathi chandruok mane ma pressure mamalo kuom miyo ma nyathi nyalo yudo? Okay, kin gi nyathi to nyathi onego dongi at a certain rate. Koro kin gi shida mar pressure no to nitie gimiluongo ni placenta mamiyo nyathi biero. Koro gino nyalo inyore kato ok mi nyathi nutrients moromo. Koro nyathi ok bed maduong' moingore kendo pi nyathi nyalo rem. Gimomako nyathi placenta no nyalo wuok nikech pressure kodhi malo mang'eny. Kendo pressure be nyalo hinyi, nyalo hinyo chunyi, nyalo hinyo obongo nikech nyalo bleed nikech mago. Mano en chenro mane wasebedo godo nyakwara Mugia Jwang'. Ponono ni in ng'ama miyo to ipek chandruoge ma inyalo yudo kaka tuo mar pressure gimonyalo kelo ni seche ma biero wuok, tiende ni kaka nyathi dwa yudo chiemo kata kako dwa yudo muya maler, oxygen nyalo bedo matek mokalo nyalo kelo ne chandruok. To daktari opimonwa ni kata bende remo nyalo wuok kuonde mopogore opogore nikech pressure cha odhi mobet mang'eny mokalo. Chandruok mane kendo mamine mapek nyalo bedo godo kata midhiero kopogore kod diabetes, tuo mar sukari, tuo mar pressure, waneno kata ka en nyathi achiel, gin rude kata gin nyithindo adek. Iwacho kata ni hormones wuok mang'eny mokalo manyiso ni del gi gik mang'eny mopogore opogore. Koro kin gi rude or nyithindo mang'eny to nyalo bedo ni yudo hormones go kendo nyalo mi yudo shida mar sukari ka in gi ich be. Koro mano nyalo kelo gigo to en important ni mondo ng'i gigo mondo bed ni nyathi dhi maber to imbe idhi maber. Ir kaka laktar molony kuom weche mag koro ka ng'ama miyo biro iri seche mopek, itimo ne nonro ming'iyo pressure ne, ing'iyo sukari ne, ing'iyo ratil ne mar del, ing'iyo yore duto te. King'iyo ang'o mibotik tiwacho ni ma en high risk pregnancy kata ma en mi ich manyalo kelo midhiero. Okay, so gima kwongo ni kidhi e clinic to wakaw information ni, koro wang'eyo ni in gi igni adi
kin gi higni matin, kin gi higni mang'eny, koro kin less than 18, kin more than 15 ko mano bedo a risk matin. Wang'iyo ka in gi tuoche moko, ka in gi tuo mar adundo, tuo mar nyirode, tuoche mamoko manyalo mi shida no, tuo mar sukari, wang'iyo ka in gi shida no, koso nitie ng'ato ma watni man gi shida no. Wadwaro ng'eyo gik machalo kamago. Kato be wanyalo ng'i, koro wapimi. Wang'iyo kaka yweyo, wang'iyo kaka adundo ni timo, wakao pressure ni, wang'iyo lach be, to mago gin gik makonyowa. Ka waseng'iyo mago to be wapimo remo. Koro ipimo remo mondo wang'e gik ma tofauti ma nyalo konyi. Kato wanyalo be pimo nyathi, koro wago picha mar nyathi, to mano be nyisowa kaka nyathi dhi. Nyalo nyisowa ni nyathi en tundo growth mar aina mane. Nikech gigi ng'eny mokalo gik mung'iyo gi Dr. Pamela, adwani mondo mi akawa ranyisi achiel kuom ranyisi kikawo lach, idwa dhi pimo lach, ang'o mimanye lach mabiro nyisi ni ma anyalo bedo high risk pregnancy kata ich manyalo bedo kod midhiero. Okay, koro lach wang'iyo ka nitie sukari e lach, nikech mano e gima achiel manyalo miyo wang'iyo ka in gi shida mar sukari. Wang'iyo ka nitie gik miluongo ni protein e lach, nikech protein no be nyisowa ka in gi shida mar pressure, to shida mar pressure no to dhi nade gi organs ni. Koro wang'iyo mano. Kendo wang'iyo ka in gi infection, nikech lach bedo ga infection mayot e mine, kendo yot no medore ka in gi ich. Koro mago e gik ma wang'iyo. Wang'iyo mondo ka wayudo gimoro to mi yath makonyo. Maseche mipimo lach tibong'iyo protein mantiere lach, ibong'iyo skari kaka chal e lach kanyo kod gik mang'eny mokalo. Awinjo kimulo weche mag infections kuom mine mapek. Okang'eyo kaka mine mapek kata ich nyalo bedo kod chandruok kotenore kod infections. To thothne gin infections mage, Dr. Pamela? Nitie infections ma ok wahero ahinya gin infections makelo fever, nikech ka liet mar del, liet mar del. Ka pregnancy to pod tin, to yudo infection makelo liet mar del, to nyalo golo ni ich. Koro en important ni ing'iri, ihakikisha ni idhi maber, kendo kin gi liet mar del ti idhi e osuptal chon. Infections machalo infections mar lak be ok ber ka in gi ich, koro en important ni idhi mag lak, en important ni olos mago kapok ibedo gi ich, koso ka in gi ich to iyudo infection no ti idhi mondo laki olosi. Infections be machalo mag kuonde mamine, be onego ng'i kin gi discharge moro, kata ka pi moro wuok, to nyaki dhi e osuptal mondo check mago, nikech mago be nyalo miyo ni pi mar nyathi wuok chon, or nyathi nyalo biro chon, koso nyathi nyalo yudo infection no. En penj laktar kokalo Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Pamela e studio, wang'iyo kata midhierni mag ich. Opimonwa kata ni kaka ng'ama miyo kapok imako ich ber kineno laktar. Seche ma intiere kod ich ber kidhi ir laktar mondo mitim nonro ng'i ane ni ka en ich mabiro dongo maber koso en ich manyalo bedo kod midhierni. Midhierni gin kaka mage, kaka infections, kaka iwinjo pimonwa, tuoche kaka mag sukari, tuoche kaka mag pressure. Kapo nono ni in jagono mantiere kod tuoche mag lak kata mag dhok. Kwa duogo to biro pimonwa ni tuoche mag lak kata mag dhok nyalo hinyo nyathi nade. Kae to ponono ni onon moyud ni ma in high risk pregnancy kata ich manyalo bedo kod midhiero, en ang'o minyalo timo mondo mi ng'ama miyo onyuol kako winjore e seche mowinjore ka nyathi ne ngima. Kikisudi nikech kidieny mar ariyo ni ok adwa nobai kata matin. Dubai now View Travel. Enjoy a half-day city tour, Dubai Creek Harbour, Dubai Frame, Burj Khalifa, Dubai Mall, Fountain Show, Desert Safari with barbecue, Marina Dow Cruise dinner, and 4 nights accommodation, starting from $1,032 per person sharing with travel visa included. With View Travel, Dubai experience yako iko sorted. Book now, lipa pole pole. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover.
Valentines en chieng' hera lilo. En yo mane maber mogik minyalo nyiso go hera ka ok en gero kinde umanyime kanyakla. Machiegni e Royal Mabati Factory Limited, kama rang'iny mamalo romoe kod kit mwandu molosi. Kendo hera yudo e wi tado mong'ith maume. Yud ber mag deals mamit, nengo mogore piny. Winj ber mar keloni nono maonge chudo nyaka e dhot ei pacho kae mangima. Gochnwa e 0722-638-833. Go oda mari kawuono kokale www.royalmabati.com. Chike kod weche mantie nyaka lu. Tugo koro eka iye ochacho. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimora mora ma Nyasaye omiya ok awene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana ochiel chunye no waketie pile wacha. Miane ngima nyarkochia kod osiepene kachiel kod joodgi. Kata lit ne nyiere ya e lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Alokahero joma hero walo. Alokahero ng'at manyisa gik moko. Nyarkochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana Ramogi TV. Rajan soulmate mara, seche moko awinjo ka gima an ang'e ngimana te. Koro in ing'e moinga. Babe, sijui nianzie wapi. But ukweli ni kuwa na kupenda tena sana. Nikiwa na wewe, usikia nimekamilika. Kwa busu lako, kumbatio lako, aki nguvu uniisha. Tabasamu lako hunimaliza. Sema tena nisikie kuwa unanipenda na hutoniacha kamwe. Na kupenda sana mpenzi. Dial *811*447# to get Nakupenda Mpenzi. Machiegni kendo e kidieny mar ariyo mar penj laktar wantiere kod Dr. Pamela e studio olony e tuoche mag joma mine. Kane pok wadhi e yweyo ne wang'iyo kacha midhierni mag ich kod jogo manyalo bedo kod midhierni mopogore opogore. Wang'iyo tuoche mang'eny mokalo kachiel kod chandruoge mang'eny. Kapok adhi matut ahinya ne wang'iyo kacha weche mag lak. Daktari nonyisowa kacha ni kapo nono ni intiere kod chandruoge mag lak to nyaka los wechego kapok imako ich, kata kapo nono ni iyudo gi seche ma in gi ich to nyaka losgi kaka ich pod medo, kaka ich medo dongo. Ok ang'eyo daktari ni seche ma ng'ato nitiere kod chandruoge mag lak. En tudruok mane ma nitiere godo kod ich kod chandruok monyalo kelo ne miyo mantiere kod ich kachiel kod nyathi mantiere e ich ka. Kin gi chandruok mar lak to chandruok no nyalo donjo e blood vessels ni very easily. Koro donjo kanyo to nyalo dhi nyaka nyathi, onyalo donje remo, donje remo to dhi nyaka nyathi, nyalo dhi kuonde mamoko, koro nyalo hinyi marach. Koro tiende ni kin gi chandruok go to nyaki dhi e clinic mondo losni chandruok go, ogol infection mondo ibed gi nyathi, ibed gi pregnancy maber. Nikech samoro lak okuot, seche mokuot no entiere kod tutu, wang'eyo gani kama tutu nitiere infection nitiere kanyo, del dhi chwakore, kaka ni wachonwa kacha ni del machwakore bende ok ber gi miyo mapek kata matin, nyalo ringe remo machop kuom nyathi, nyalo kelo chandruok. Ninyisowa kacha ni weche mag higni bende ing'iyo kapo nono ni wanyalo wacho ni ng'ato ntiere nyalo bedo kod midhierni mag ich. Kapo nono ni en nyathi mapod tin ahinya, onyalo bedo high risk. Kapo nono ni higni osedhi malo ahinya, nyalo bedo high risk. Wachake kod joma pod tindo ma higgi pod tindo. Chandruok nyalo bedo mage? Chandruok bedo e wachni chiemo magiyudo, be ka gibedo gi nyathino, be ne gidwaro nyathino, be giyudo infections ma luwore gi kibet gi ng'ato, ginyalo yudo infections go
koro gibedo joma high risk kiasi nikech be pok giti maber. Dendgi pok odongo maber. Dendgi pok odongo maber. Koro ka giyudo ich to gimbe pod gidongo, nyathi be dongo, koro nutrients nyalo bedo matin. Kendo gimbe gin at higher risk mar yudo shida mar pressure ka gin gi ich. Nikech gionge gi pesa, be clinic be wakia kata ka gidhi ga maber mondo ng'igi, mondo wang'e gik machando gi chon to wanyalo konyogi be. Bende ko gik wach nyuol to nyuol be nyalo hinyogi nikech pok gitundo kama dendgi pok otegno maber. Koro ginyalo yudo problems mang'eny ka gin gi ich. Seche ma ginyuol ang'o manyalo timore negi nikech del pok odongo daktari, dende pok oikore maber, ang'o manyalo timore ka nikech adwa ni mondo mi jowa owinj maber ni kapo nono nitiere kod nyathi manyako mapod tin kata nyathi manyako mapod tin maneno chenro ni kapo no mako ich kapod otin higni 10 higni 11 dende pok odongo kar nyuol ka chandruok nyalo bedo ang'o daktari? Nyathi nyalo bedo maduong', koro ka nyathi wuok to nyathi nyalo kwamo, koro kowuogi to ng'ato nigi lit mar nyuolo nyathi. Koro kama no timore to nyalo hinyo kama gigolo cho, kendo nyalo hinyo kar lach. Kendo mago gin gik dongo manyalo chandogi. Koro mago ko timore to nyaka gitim operation mondo tim kamano. Be nyalo hinyo pelvis gi nikech nyathi be duong', koro nyalo hinyo kanyo, koro gibedo gi tek ne giwuotho bang' nyuolo nyathi. Koro ber ka girito matin, kik gibed gi nyithindo ka pod gitindo kamano. Ibeda research ibeda ng'at maduong' ma dendi dongo maber kaka daktari wacho nikech seche ma pod itin no tuoche kaka pressure bende nyalo gami mayot, dendi pok odongo. Koro ing'eni madini mag del seche ma ichiemo cha to dendi bende dwaro mondo mi odong, nyathi bende dwaro. Koro yudo ka nitiere larruok ka mag madini mar chiemo, koro ng'ato achiel nyaka ang'inyre. In kaka ng'ama miyo ma pod tin inyalo yudo chandruok, kata nyathi miting'o bende nyalo yudo chandruok ni ok oyud madini moromo, kaeto ok odhi dongo kaka dwarore, kaeto samoro nyalo tho e ich, kaeto inyalo nyuole kata ka ndalo ne podi, kaeto tiende ni en chandruok ma oluwore di ng'eny mokalo. Omiyo daktari wacho ni hori matin, nyathi manyako mibed maduong' moromo ma dendi tegno, koro kata kikonyori tikonyori e yo makare. Wang'e jogo ma higi osedhi jok ma higi oseniang' kata higi osebedo madongo kod yore mag bedo kod ich, kamar gi bende ni high risk. Margi bedo high risk nikech ka ibedo maduong' to ibedo gi shidas moko. Koro shida mar sukari be donjo, shida mar pressure donjo. Koro shida go tiyudo kapok iyudo ich. Ka iyudo shida go kapok iyudo ich to chandi nikech kiyudo ich to mano nyalo miyo shida go bedo marach mogik. Koro pressure no nyalo bedo was kiyudo ich. Luore gi pressure miyudo ka in gi ich, nyalo chando nyathi. Kiyudo shida mar sukari, shida mar nyironde, shida mar adundo, to bedo gi ich be medore gi remo medore dendi, koro miyo gigo bedo gi shida ka gitimo tijegi. Koro ok ginyal timo tich maber. Nyalo miyo gibedo marach. Koro kata kiyudo ich inyo nyironde, inyo adundo, and inyo kaka pressure ni iloso. So en important ni kapok iyudo nyathi to idhi laktar mondo iwuoyo kode. Yedhe be magitiyo godo nyalo hinyo nyathi, koro en important ni mondo yedhe go loki mondo bed safe. Kata kiyudo ich ka nyathi pod ti to ok hiny nyathi. E seche ma ng'ato pod tin iwacho ni dende pok oikore maber mar ting'o nyathi, samoro kaka higni medo sudo, inyalo wach ni del koro osebedo maduong' ma del obet mayom yom ma kata ting'o ijno kuom dweche 9 nyalo bedo chandruok, ma koro ijno nyalo wuok mayot koso? Ich nyalo wuok mayot nikech kata kibedo moti to imbe koro nutrients miyudo nisetiyo kodgi e dendi. Wat nisebedo gi nyithindo before, koro gisekawo nutrients kuomi. Koro en important ni mondo i-maintain lifestyle maber, kendo kionge gi tuoche mang'eny to risk be ok bed mang'eny ahinya. Koro kata kiti ok ni tiende ni kik ibed gi nyathi, but king'iyori kendo health ni ber, to nyalo bedo ni idhi adhiya maber kata ka in gi ich titi.
Adwani mondo mwangi ane chandruok machielo nitiere moko mane waseng'iyo ka adwani mondo mwangi ane wach mar depression kata dang'ni mar paro kod mine mapek kod midhiero ma dang'ni mar paro nyalo kelo. Wachiegni tieko gi wasemulo thoth gi ka Okay, koro depression kata stress kata stress ok ber. Depression mondi kapok iyudo ich to nitie yedhe mitiyo godo monego loki mondo gibed safe kata kin gi ich tinyalo endelea tiyo kodgi. So en important ni mondo idhi kapok iyudo ich ne laktar. Kendo hormones mag pregnancy nyalo kelo depression bedo worse matin. Koro en important ni ng'iri ing'e kaka idhi kendo kiki pand gik moko ke laktar kidhi mondo ji obed ka ginyalo konyi. Bang' kisenyuol be nikech hormones ni dok kapok ka gibedo normal koro kisenyuol be mano be nyalo chandi bedo gi nyathi ok en tich matin nyaka ing'i nyathino imbe pod i recover koro bedo matek. So en important ni kin gi shida mar depression no tiwuoyo gi ji inyalo yudni groups minyalo wuoyo gi osiepeni weteni koso laktar be to yedhe mitiyo godo be en important ni ikawgi. Kapok wadhi e yweyo daktari, adwani mondo mwangi ane ratil mamalo mar del, obesity, kod mine mapek, kaka wanyalo miyo ng'ama miyo mapek bedo kod chandruok kata kod midhiero, ka nitiere kod ratil mamalo matin mar del. Okay, koro kin gi ratil mamalo to mano mi risks nikech mano be chando hormones. Koro nyalo bedo ni matek yudo nyathi, kendo wawacho ni nyaki lose weight matin kapok temo yudo nyathi, to be mondo hormones ni obed normal. Bedo machwe be nyalo miyo in gi risk mar bedo gi shida mar pressure, gi shida mar sukari, koro mago medore. Kendo kin ng'ama duong' kamano, be ka wang'iyo nyathi, to bedo ni seche moko, especially ka ng'ato duong' ahinya, tek ng'iyo nyathi, tek pimo nyathi. Kech dende ng'eny. Kech dende ng'eny. Koro bedo gik matek to be koteri ni golo nyathi through operation be mano be healing be bedo matek. Koro en important. Bet matek nikech ang'o daktari? Bet matek nikech chweno bor onge gi blood supply maber kendo kama ing'ado no to bedo kama ntie moisture mang'eny koro healing ng'ich sate koro infections nyalo bedo healing kaw seche mang'eny kendo kin gi shida mar sukari be healing be kaw seche mang'eny moloyo mano koro ibedo gi problems mang'eny kin gi ich koro ema wacho ni en important ni mondo idil gi gigo matin. Ing'i ratil mar dendi kaka chalo. Kang'eyo ni ratil makare en ratil machal nade, daktari biro pimonwa kacha ni seche ma idwa bedo kod ich ere kaka ibiro ng'eyo ni en ratil makare koso en ratil makare. Daktari chandruok kaka mar depression kata dang'ni mar paro. Tiere ga yedhe mathoth ne itiyo godo mondo mi o control kata mi oduoko midhiero ne piny. Achiel kuom yore miwacho ni nyalo tim en ka iwuoyo gi ji. Igo mbaka gi daktari ni mondo mi iyud kaka ikonyi. Ponono ni yedhe gi itiyo godo donge ginyalo bedo kod chandruok kuom nyathi mantiere ich ni. To ponono ni nyalo bedo kamano en ang'o monego bed ni timo? Ntie yedhe moko ma ok rach gi nyathi to ntie yedhe moko ma rach gi nyathi. Koro en important ni kidwaro bedo gi nyathi tiwuoyo gi daktar ni mano mi yedhe go loko ni kendo ohakikisha ni yedhe go tiyo maber to gibo konyi sama iting'o nyathi ok gibi bedo gi shida mang'eny. Tapa ni magio tingo kaka yedhe mag pressure bende diabetes mago duto te nyaka iwuo gi daktari mondo mi owil ni seche ma intiere kod ich. Yeno mondo wakaw yieyo kwa duoge kidieny mar adek to wadhi online mondo mi penj Dr. Pamela penjo duto te ma inyalo bedo godo kotenore kod midhierni mag ich. Kare gik mang'eny mokalo nyalo miyo ng'ama miyo mantiere kod ich bedo kod chandruok. Chandruogni ok en mar ng'ama miyo ni kende, en mar nyaka nyathi moting'e yeni. Kare karatil ni malo mokalo bor nyalo kelo chandruok. Ng'iyo nyathi pimo nyathi nyalo bedo chandruok. Ponono ni nyuolo nyathi ni kokalo yor yeng'o bor ni nyalo kelo chandruok nikech bor ng'ich sate onge kod remo moromo kod weche makamago. Kikisudi nyakora Mugia Juan kidieny mar adek okadwa no bai. This
Valentine's Month, show your love with a special gift from Citizen Duca and Quickmart. Our Valentine's Day hamper is filled with thoughtful treats. 80 grams chocolate at 199 shillings, 200 grams drinking chocolate at 199 shillings, 1 twin pack sanitary towel at 99 shillings, and 1 pack of pocket tissue at 15 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your Valentine package, pay, and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duca, your home of discounts. Duca, the home of discounts. Let the day perish wherein I was born. Every story is different. Some stories you find in the headlines, some come from the heart, but every story is worth hearing. Viusasa brings you Murder at Got Alila. We unwrap the mystery behind Robert Ouko's death. In Jane and Solomon, the self-confessed witness gives his account of the story. My husband was not murdered on that sick. And in Njera Inishetu, from the truth-seeking investigative stories to the raw human stories that often go unheard, Viusasa is your home for documentaries. Raila Odinga, Ng'we Adis, Sibuor mar Afrika, Ng'wech marabora koro rumo. Be Raila Odinga biro bedo jakom mar Africa Union Commission, riwri kodwa achiel kachiel kowuok Addis Ababa e piny Ethiopia. Chakre kawuono chieng' tich ariyo nyaka chieng' kwano ombulu mogik. Beduru ka ung'eyo weche matimore kod nonro mag jolony kokalo e achiel kachiel e Ramogi TV, Citizen TV, Inoro TV, kod Viusasa. Nyakwa Ramogi. Regulation occurred through Gimilogi public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Everybody ma wuke NTSN ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi ma jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, mana Ramogi TV. I hold that there is sufficient evidence to support the charge of unlawful. I therefore find the command director guilty as charged. Manen Governor ma Kiambu Ferdinand Waititu baba yao kinyi biro twe tok doho yude kod ketho mar mibadhi mar siling milion 580 e kinde manene apisi. Arising from foregoing, the Kenya Kwanza coalition is the majority party. As Azimio, we very respectfully disagree. Wan propodo kwa od bura ka Speaker Moses Wetangula to nyonore ni kweth Kenya Kwanza ema thoth kata Azimio ng'ur. Wigni mang'eny, joluso bedo ga over excited ni mano osekao okosekonyowa. Anyuola mar Raila Odinga mako wake kar chung' od bura ma Bondo bago alama kwayo ne wuodgi hawi maber e ng'we laro kom mar AUC. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV, ngima en mwandu midhiero mag ich, chandruoge minyalo yudo ka intiere kod ich kod gigo manyalo kelo gi. Wasewuotho ndamo kod ndamo, wang'iyo kacha tuoche mag pressure, wang'iyo kacha ich ka en moinga achiel, gin rude, kata gin nyithindo mokalo kanyo ni winjo kacha ni dendi golo hormones mang'eny mokalo nikech nyithindo gi ng'eny. Seche mag ng'eny kama hormones gi bentiere kaka nyalo kelo ni chandruok kaka ng'ama miyo. To ere kaka inyalo fwenyo kata ranyisi mage makineno tinyalo chichni nyaka bedie ni sechako bedo kod
chandruok ranyisi daktari symptoms makata kapo nono ni ng'ato neno ka nitiere dala kapok obiro iri mondo mitim diagnosis kaka ni wacho ni ipimo pressure, ipimo skari, ipimo lach, ipimo remo, mago duto te ranyisi magi makineno tinyalo chichi to nyaka bedie ni gimoro rach gi ijni. Okay, kin gi ich to yudo ni wiyi rundore to mano ber ki idhi e clinic ka kori rami malit onego idhi e clinic ka pi nyathi wuok onego idhi e clinic ka remo wuok be onego idhi e clinic wich bar be nyaka teri e clinic kendo king'ok ma ok inyal madho pi ok inyal modho pi ok inyal chiemo to ber ki idhi e clinic. Yeah. Wasaya online nyakwar Mogejwa nitiere kod penjo moro amora daktari oikore mar mondo mi oduok penjo gi duto te. Doreen, hello, penj laktar. Hello, Ruth. Machiegni Doreen. An gi shida nyoro na manyi to tulo notama. Machiegni iyuda koro. An ga gi shida moro kae ya kae. An ga aonge ga gi nyathi ok anyuol. So asebedo ga gi shida gi thieth mag nyaluo ma be koro tindo tamore. Koro jomoko ne kona ga ni adie family planning mar batni. Ni bang' higni 5. Koro ni bang' higni 5 do ni to kagolo sindan no ni tanyalo yudo konyruok. Koro ema penjo ni to ben kamano. In kanye Doreen? An kumoro Giribe, Migori. Intiere Migori. Ije higni adi Doreen? An 40 kama. Doreen, wacho kacha ni jomoko nyisi osebedo gi chandruok mar ok oyud nyathi. Ang'o minyalo nyiso Doreen nikech gimotimore maber ni in laktar molonyo weche mag joma mine. Jomoko nyise, ok ni laktar onyise, jomoko nyise. Nyalo nyiso Doreen ni ber kodhi oneno laktar. Nitie laktar kata e osuptal ma Migori kanyo manyalo konye. Nitie laktar mar mine mani kanyo manyalo konye mondo wuoth kode e sechegi wane ka pod onyalo yudo nyathi. Bro kao wach kuome ong'e ni tuo be nitie gimoro matimore to odhi nade be kata onyalo konye mondo oyud nyathino. Weche mag tiyo gi gik ma ji nyisi ok ber ahinya nikech ginyalo miyi yudo shida moloyo kama intieno. Koro ber ki iwuoyo gi laktar kapok itiyo gi gigo. Kaeto bende seche mosepimo moyud ni chandruok en ma samoro kata en tubes emobedo blocked, daktari ibiro nyisi ni inyalo yawe kama, samoro gin infections ibiro nyisi ni inyalo golgi kama mondo mi iyud konyruok. Mano ema ber mondo odhi ir laktar mondo oyud gigo. Teresa, hello, penj laktar. Gombo wuoyo kodi mang'eny. Machiegni Teresa. Nyecha konyora no mabe. Rusie. Nyecha ngi piny. So anyuolo gi wig 37 weeks. Pero ka nyecha pok akonyora to bata konchiel nyaka lweta my right hand ok ti. Ok no. So kan japo anyuol to daktari moro njo nyisa ni nyithindo njo ninde vein moro. Koro nyaka sani this is the 3rd week. Ok ayudo kata konyruok moro amora to an gi wengni mang'eny. Kawuotho to winjo mana ni oling'ora e bugo. So lweta na my right hand and side ok ti. Ageno ni winje koso kiwinje daktari. Ok awinje maber, wacho ni right hand ok ti. Nyocha nonyuol to chakre onyuol sani koro en jumbe 3 bade korachich ok ti. Entiere kod wingni mang'eny makata kowuotho to neno mana ka gima olutore e bugo. Debe ni entiere kod chandruok marang'o to ere gima inyalo tim mondo mi okonye nikech gi jumbe 3 nyathi pod yom bende onego chang mondo mi odhi maber. Mano ber kod dok e osuptal gi pim pressure ne mondo wang'e ni be mano e gimo chande. Chalni nyaka wang'e ni shida ne nang'o be ne gi shida mar pressure kano nyuol nikech shida mar pressure be ok bed kodi mana kin gi ich nyalo lu bang'i nyaka nyalo miyo batok ti konchiel nikech inyalo yudo stroke ka in gi shida mar pressure no. Koro nyalo miyo ibedo gi shida no mar bat ma ok ti koro korachiel
mari ok ti maber. Be nyalo bedo gimachielo, nyalo bedo infections, koro nyalo nogo dhi e osuptal mondo ng'iye, mondo wang'e ni en ang'o matimore mamiye shida no. Kaito tema teko idhi e osiptal ine laktar ma olony e tuoche mag joma mine mondo mi iyud konyruok. Kevin, hello, penj laktar. Omati wuok yangu timi wino kunde mar dengo to seto ka kala mar kisika. Gima penjo ne ma frontiere manigi HB ang'wen. To ka en gi HB ang'wen tiyudo ka nitiere seche moko ma pod onyalo bedo nokne remo moko mabet tin ma nyalo bedo sida mane. En gi tuoche ang'wen to neno en gi spotting. Nyalo bedo ni chandruok en ang'o? Mano koro nyako dhi e osuptal mondo wago picha mondo wang'i ni placenta obedo gi kon mane. Seche moko nyalo bedo infection ma be ochakore, koso nyalo bedo ni placenta en but kama ting'o nyathi yaure. Koro en important ni mondo dhi mondo ogone picha mondo wang'i nyathi kendo wang'i ni placenta no obedo gi kon mane. Chandruok mane manyalo biro kapo nono ni spotting ni ok ongi kata remo mawuok ni. Ka malongo to miyo ni nyalo yudo chandruok mane? Spotting mang'eny no nyalo miyo ni placenta be wuok nyalo wuok chon kapok nyathi obedo maduong'. Nyalo bedo ni placenta no umo kama nyathi wuok, koro obo bedo gi shida mar spotting no. To be spotting no winjo lit koso oko winj lit, koro en important mondo dhi e osuptal mondo ng'ine, ogone picha mondo wang'i kama spotting no wuok. Kendo nyalo bedo infection, koro ko bedo infection to osechako yudo spotting no, kendo en tich matek mondo obed treated, kiko dhi ir nyathi kendo kiko inye moloyo kanyo. Remo mora mora mawuok kuom miyo mapek, dakteche mang'eny osewacho ka ni mano ok en ranyisi maber ahinya, mana kaka iwinjo Dr. Pamela wacho, nyalo bedo ni biero bet kama rach, kama nyathi onego bed ni wuok godo. To kapo nono ni entiere kanyo, remo ni biro medo wuok. Samoro biero osechako wuok, nyalo kelo chandruok. Morris, hello, penj laktar. Madam Ruth. Machiegni. Erokamano ahinya kuom puonjo ji maber. Apenjo kama. Wawinji. Partner na en 45 years. So I'm 55. Kawinjo ga ni a woman at the age of 40s nyalo nyuolo nyathi manigi abnormalities. So wadwaro nyathi, koro watim nang'o mondo wanyuol nyathi ma onge gi abnormalities kendo very late at 55 to partner na is 45. Ikelo penjo e sama ber gi daktari makare, daktari marwa mama. Ginyalo timo nang'o mondo mi giyud nyathi nikech 45 wadhi luare korka high risk kocha ni nyathi nyalo bedo kod abnormalities mopogore opogore, ok ang'eyo ka dira nitiere kanyo, ibo pimo nikech en milony e weche gi. Ginyalo timo nang'o gidwaro nyathi? Okay, koro gin ji ariyo go ginyalo bedo gi abnormalities nikech en be osekalo the age of 40. Ka wuon nyathi osekalo the age of 40, en be onyalo contribute e abnormalities go mar nyathi. Koro gin ji ariyo go onego giti gi some multivitamins, madini moko ma ginyalo yudo makonyo ji mondo yud nyathi. Kisebedo ng'amoti tisetiyo gi madini e dendi, koro tek mondo nyathi oyud mago. Kata ka pod igolo eggs every cycle, to nyalo bedo matek mondo eggs go bed good quality. Koro ber ki tiyo gi nutrients go nyalo konyi to improve quality mar eggs go. Mar tong'. Mar tong'. Koro ber ka gidwaro yudo nyathi to gichak chon gi laktar manyalo konyogi, nikech be ki bedo moti kamano to ok cycle te migolo tong'. Koro en important ni ka usetemo for at least 3 months to pok uyudo, tudhi ir laktar mar mine to konyou mondo kata kutemo tutemo gi a bit of help to bro konyou mondo yud nyathi. Hapa ni to gimaduong' ka ani pod ginyalo yudo nyathi. Pod ginyalo yudo ka gichako chon to giwuoth gi laktar. Yeah. Hapa ni geno nitiere kanyo, wantiere kod simu machielo. Hello, penj laktar.
Hello? Hello. Hello. Machiegni? Yes. Wawinji? Penj laktar? Yes, hello Ruth. Penj odhi nyime wawinji? An iluonga ni Jared. Machiegni Jared? An gi penjo moro, an gi sis na maluwa. But as for now, sebedo ga ka en gi shida mar growth moro en godo e iye. Koro asebedo ga katemo thiedhe ma natere nyaka Migori district. Kanopime to growth no ni neno. But by now, growth no podi ni ania kanyo. Koro last time anatere, daktari nokona ni mondo aduokane picha mondo ng'ina ne ka that growth still is there. So that growth is still there. Kaka nonyuol dichiel to noketo sindan. Koro I don't know ni problem en ang'o momiyo ok onya chako mako ich kendo nikech nyathi men godo already at 8 years. Asetemo konye lakini otamore. Koro nagombo ni daktari kanyalo konye yo manyalo konye godo mondo mi obedi gi kwe, onge gi kwe ode, yani mane momiyo I'm fighting for her to be with peace with her husband. Thank you. Nyaminu be un go Migori? En dala, lakini hata nadak Migori, lakini all the time ma obire thieth, I'm the responsibility mare ma tere daktari. Okay, koro kin gi growth. Growth ni ema ok wang'eyo ni en growth aina mane. Onyalo bedo ang'o nikech gik manyalo dongo e ich. Nyalo bedo mang'eny daktari, koso kamano. Growth no nyalo bedo olokore, nyalo bedo gima ting'o nyathi. Seche moko fibroids nyalo miyo bedo matek yudo nyathi. Seche moko be ok gi tim ni bedo matek. Ntie growth be mar kalmatong chiek. Manyalo bedo gi growth go. Koro en important ni wang'e ni growth no ni kanye. To en ang'o eka wanyalo konye mogik. En muhimu nikech owacho ni laktar nonyise ni go picha mondo ng'i ka growth no pod nitie. Ka growth no pod nitie to dhi owuo gi laktar mondo giyud the way forward. Inyalo gol mondo okonye mondo yud nyathi. Aneno ka penjo pod ng'eny ka mokalo, to kata kamano adwa ni mondo mimulna mana piyo Dr. Pamela, nire kaka ng'ato nyalo duoko chien thuolo mar bedo kod midhierni mag ich, kata kaka ng'ato nyalo duoko weche mag high risk pregnancies piny. Okay, so en important ni kidhi gi maisha ni to chiemo maber, koro gik machalo lemo, alote ber mondo ji ochamgi, nikech mago ema nigi madini matindo tindo gi ma it's easy to lose kata kibedo ng'amoti. Bende timo exercise beber mondo ji obed kamano. Kin gi tuoche mag sukari, tuoche mag pressure, tuoche mag adundo, to en important ni ng'iri maber. Ikaw yedhe ni konego idhi e osuptal tidhi e osuptal. Kendi chiemo maber, kendi timo exercise ka onego itim exercise no. Ka in gi shida to kik ikaw seche mang'eny mondo idhi e osuptal. And mago konyo matin mondo kik ng'ato yud shida go. Ka in gi tuoche go to kidwaro bedo gi nyathi beber ni iluongo daktari, inyise yedhe ni iloko kapok ichako temo yudo nyathi mondo kiyudo nyathi to yedhe go ok chand nyathi. Kaito bende kaponono ni higni pod tin ahinya, ate matek mondo miriti, mondo midendi obed motegno, dendi obed moromo maber eka iyud nyathi. Kaito bende nyalo temo mondo miyud nyithindo chon ka higni pok odhi ahinya, ponono ni gik moko timore makoro ndalo sedhi to wuoth machiegni kod laktar thuolo pod nitiere ni nyalo yudo nyithindo. Daktari, ponono ni ng'ato dwa tudore kodi nyalo yudi kanye? Kod namba mar simu kinyalo miyowa? An iyuda Doctors Park, an based Nairobi kae, koro an in Parklands, ntie building iluongo ni Doctors Park, an on 5th floor, koro ng'ato nyalo tunda kanyo. Anyalo miyo gi namba na 0741 438
293 mano namba mar office koro unyalo gocho kanyo bende unyalo reach on WhatsApp unavailable. Erokamano ahinya. Amor kendo duoko ni erokamano. Ageno ni odiochieng' machielo kwa luongi tibo biro penj daktari chaki puonji ogandawa. Anyalo biro. Wamor mokalo. We appreciate. Erokamano. Ne daktari marwa Dr. Pamela waduoko ni erokamano makende ne jogo picha mawa wantiere kod gi studio ne jogo mochung' ne weche mag duol kachiel kod taya erokamano mang'eny. Ne director na erokamano nya ubado kachiel kod producer na Perpetual Koth Nyameja. Maduong' moloyo in jahera mar chenro ni ageno ni puonjori 1 2 3. Nyaka kendo odiochieng' machielo kwa bokelo ni chenro mar penj laktar kama wacho ni ngima en mwandu. Ani luonga ni Ruth Otieno Oriti Masani.